Odhiambo machielo nyakora mgajuang en geno marani iriyo makare entari prayo kod aboro dweno maraboro igana riyo prayo kod adek ka en chieng' tich kama ing'eyo ni wantiere gi chenro ni marameny piny omiaro wakeyo makare ahinya wantiere gi kidienje ariyo mokwongo waiko ni weche manyien kama oting'o rwak mabende kawuono chenro marwako rawere mabende kodwa donje KDF kata duolno mabende ng'eyo wechego mag lwenye pacho ka nyakora mgajuang ochakore ayanga kawuono centers moloyo 370 counties 47 duto mapacho ka kabende waloni machiegni nyaka ka chenro no dhi counties opogore kabende wang'eyo ni mago mag somo kachiel gi mago mag siasa kama jatend piny Kenya William Ruto kawuono odhi mbele gi limbe e imbo mar piny Kenya. Ekidi mari nyakor mgajuang wadhi go mbaka kanyo gi Albert wadhi menyo teko stima kinde mokalo ndalo mokalo nwaseneno kanyo ka piny Kenya bedo kod mudho mandiwa mabende no kwako pacho kaduto wang'eyo ni ang'o manotimore manomiyo piny Kenya bedo kod mudho makamano wadhi wuo gi jalony e weche teko stima kanyo Albert bende oseikore yo makare nyakor mgajuang mondo mi ang'wago kod mbaka onyiswa ni to nobedo nade to ere kaka piny Kenya nyalo tiyo mana ni gima kama ok ochako timore kende pacho kamano biro mana bang' weche manyien to mokwongo kaka pile magi thond weche. Teachers have secured 1. An increase in basic salary of up to 9.5%. Piny owacho keto winjruok gi riwruoge jopuonj mar medo sara gi 9.5%. Migao mar teko pok ong'eyo ler malong'o ewi gima nyocha okelo lal mar teko stima e pacho ka kambi Lake Turkana Wind Power to pod olor. Bad migao mar Kenhao kwedo ripode matudo sirikal gi jwang'o gwenge mag Nyanza korka gedo mar apaya. Belinda Dhiambo loko na weche gi nyakor mgajuang odhiambo makawuono be thuolo mar miyo pachi lai marote macho kari adek auchano ka bende wantiere mbui kacha live e Facebook gi Twitter akachiel gi YouTube duto warwako pachi odhiambo makawuono machiegni nyinga Lydia Ukeyo. Wachogi mago mag somo kama duol mandiko jopuonje pacho ka TSC ochope winjruok gi jopuonje mar medo sara gi 9.5%. TSC kod riwruoge jopuonje NAT Kusnet kod Kupet okoni gi chope winjruok bang' lalruok e kindgi kata doko ne ywaruok osebedo kantiere kindgi. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga leronwa ber mamoko ma jopuonje yudo e winjruogno riwo koda ka chwalo jopuonj buora e ngas mamalo kod jiwo chudo mambalang' mago mag jopuonje pacho ka. Bang' ywaruok mapek mosebedo e kind jopuonj to kod sirikal ewi meto mar osara kod loso lwasi maber mar somo gikone to fungruok oneno kakoro duol mandiko jopuonje TSC ochoko gi ogirimiti kod jopuonj e kendo medo gi osara kod 9.5%. Riwruoge mag jopuonj NAT Kupet to kod Kusnet mawinjore chak ketie tim kochakore tarik 1 mar dwe mokalo. We have accepted and signed an addendum to the 2021-2025 CBA. In the agreement, teachers have secured 1. An increase in basic salary of up to 9.5%. And when we say 9.5%, it's because we calculated the average. Payable in 2 financial years, commencing on 1st July 2023. Kupet today has signed an addendum to the 2021-2025 CBA with the Teacher Service Commission. A basic salary review of up to 9.5% for the lowest paid teacher. Nyasi manochwe komko jata tije ka duol mandiko jopuonj TSC Nancy Macharia gichope winjruok mabiro bero lwasi mar jopuonj e korka ji omenda mag balang' mar udi makisungu dendo ni house allowance to kod jogo manie kidienje mag tich maotise ni cluster 3 kod cluster 4 kochakore tarik 1 dwe mokalo. Matters of house allowance have been issues in the lips of teachers across the Republic, and as their representatives in the union, several times we have aired this. And today, Teacher Service Commission came up with clustering of regions
or towns, or centers where teachers live. We have Nairobi City, other cities like Mombasa, Nakuru, Kisumu, and all municipalities plus the new ones. An increase in the house allowance for teachers categorized under Cluster 4, payable in 2 financial years with effect from the 1st July 2023. Etiesi oketa yanga ni bang twak kindgi maromo jopuonje 14,738 osechwali ngas mamalo dwe ni maraboro kendo giselando thuolo mamoko mag medo lemo ni jopuonje 36,275 ma en yor miyo jopuonj mijing'o mar tich. The Commission has concluded the promotion of 14,738 teachers in August 2023 and has advertised an additional 36,275 vacancies for promotions. And these vacancies run across the divide of our teachers. Ogirimiti no koro biro chiwo thuolo mar sudo jopuonj man kod pek e puonjo maboyo koro thuchegi e kendo mantiere kuonde mangima pekie bende biro yudo chudo mag balang' mabiro kod pek makamago. At least we have taken something home for the basic salary from the lowest to the highest. Union of Teachers. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Telo mochung'ne peini madonge pachoka Kenha ochiwo ler kaluwore kod orak mag bero kendo konga peini madito mathurka kagikoni onge gweng' mora mora magidhi jwang'o e chenro mar jiwo tudruok mar peini thurka. Kenha mabende osedo seyo nege jwang'a peini manyanza e hikomenda masani olero ni kaka giketo pok mar omenda e bero a peini manyanza. George Bati miyowa ler. Bang' joma wang' riek golo ng'ur kaluwore kod lendo mag orak manogol kod telo mochung'ne peini madonge pachoka Kenya magi yango kaka ibiro ger kendo kong'o peini e tielo mokwongo kod mar ariyo mar ikomenda masani ma ikoni ojwang'o gwenge ma Nyanza. Kenya koro golo ler ka giwacho ni ok gikwedo gweng' mora mora. E ler ma gichiwo, Kenya koro koni kopogore kod orak mar bero peini ma Nyanza mane okete e ikomenda manyocho rumo. Gilero ne ikomenda masani Nyanza oketne bilion 1.5 mar konga peini e tielo mar 3 kod mar 4 mar ikomenda ni. Kenya bendo yango ni ikomenda mokalo ne giketo tenge bilion 2 milion 62,482,537 mar losa peini madongo ma Nyanza kamoting'o mar orak machuok marumo dwe mar 3 higa manyien kod mar orak mar abora mabiro rumo higa 2026. Kagimedo yango ni ok giloko ng'egi ni peini ma Nyanza, telo mochung'ne peini madongo go bende okoni e ikomenda masani giketo tenge bilion 1.85 mar kongo moko kuom apeini ahinya mayudore e alwora mar nam lolwe ma iluongo ni Lake Victoria Ring Road koting'o apaya mawuok Mohoro nyaka Masara kod mawuok Sindo to dhi nyaka gwenge mag Nyagwethe kachwe nyaka Kiabuya. Apaya go makoriw borgi nyalo romo kilomita 1,555. Kata obedo ni koro Kenya oyango kaka oketo omenda ne kongo apeini mayudore e gwenge ma Nyanza, penjo en gimomiyo moko kuom apeini go koting'o ma Mohoro nyaka Masara pok okete lam nyaka sani kata obedo ni tenda ne osechiw higni buora mosekalo. Wega peini madongo go bende olero ni ikomenda masani oseket bilion 3 kod milion 436 e bera paya maduong' mawuok Sirare nyaka Yakere Keke ma Ahero, ka omenda go bende giyango ni biro tigodo e gero moko kuom peini mayudore e counties ma Migori, Homa Bay, Kisii kod Nyamira. Kenya koro yango ni milion 833 oseket tenge ne yawo apaya ma Mamboleo, Miwani, Chemelil, Muhoroni nyaka Kapsitet, ka milion 260 bende giluwo ni giketo mar gedo mar apaya mawuok e dho skund yawuoyi ma Kisumu Boys nyaka Mamboleo, gedo mar Olalo Madhogoe kod Akere Keke ma Ahero kadhi Kericho. E kinde ni makoro telo mar apeini madongo yango kaka giketo maino e jiwo tudruok mag apeini e gwenge ma Nyanza, penjo en gimomiyo apeini manosechiwo orak mar gi ndalo buora mosekalo pok oketi e tim kendo koro lokore gir sigana, kendo koso ni dibed ni nitiere jomoko maludho omenda mag jopiny katiyo kod apeini go. George Bati, Ramogi TV. Ndalo bura mar kao rawere kara chenro mar kao rawere nyakoro mga jwang' mano mageto donje tij lweny mapachoka ochakore ayanga kawuone centers 374 kod 4 mago molose counties duto 47 mathurka. Rojatend jolweny Lieutenant General Jonah Mwangi wacho ni migawo mar rita nitiere akicha mano mar kao kang' mager ne ng'ata machano tiyo gi mibadhi mondo mi okawe kaka jalweny. Joiso Duor nitiere kod ler. Miche gi miche mag rawere mageto donjo e tij lweny pachoka
owuok oko kawuono mar chopo e centers moyiedhi mag kawo jolweny. Kaluwore kod jalup jatend jolweny Lieutenant General John Mwangi, centers go iyawo chakro kinyi nyaka kar sa 11 mamidhiambo. KDF has mapped out 374 recruitment centers across the 47 counties of this country. As such, recruitment teams will interview candidates at designated venues from today, 28th August, to 8th September 2023, running from 8 to 5 p.m. Kaluwore kod lendo moyiedhi kod bad migawo mar lweny, rawera mageto donjo e lweny nyaka bed ja Kenya hie, nyaka obed gi opande kaachiel kod oboke mar KRA kod mag somo. Thuolo mar kadet en mar jogo mantie e kin higni 18 nyaka 26, ka jogo ma jo higni 30 kadhi malo nigi thuolo mar bedo apisasa manigi lonya. Joma chuo nego bed gi bor mar fut 5.3 kod ratil mar del ma ok tin ne kilo 54.6, ka joma mine bor margi onego bed fut 5 kod ratil mar del ma ok tin ne kilo 50. Joma mine mayach ok kaw ka nonro maler mar thieth bende nyaka chiw. Moko kuom kidienje mag tije jolweny mikepe gin puonj, midusa, lony mag aluora, lony e kwano omenda, lony mar tedo, toko gi rwako welo, fuambo, keyo tudruok e kin mamoko. KDF seeks to recruit qualified Kenyans in 3 broad categories, and these are officer cadets, recruits, and the Defence Forces Constabulary. Moko kuom counties marawere owuok oko kawuono wuok tich mar temo hapgi mar donjo e lweny oriwo county ma Homa Bay, Siaya, Migori e kin counties mamoko. Kata kamano, moko kuom rawere ma osewuok oko mar manyo thuolo e KDF ok oyudo thuolo bang' rem chopo dwaro manitie. Moko kuom rem makamago oriwo chal mar dendgi, kama moko bende iyango ni kod oboke mabandia. Sasa kama mimi nilikuwa nafikiria height itanitoa, lakini nimetolewa na flat foot. Hiyo ni changamoto. Watu wengi tumetolewa na flat foot. Nimeraukia hapa saa 10:30, nimefika hapa saa 11 asubuhi nikiwa na mtoto wangu ambaye alikuwa anataka kuchunga na idara hii ya ulinzi. Na tumefika walipokuwa wanakauliwa kupatikana ya kwamba aska dhabati zake, certificate zake alipewa, lakini wamekataa kwamba haziko original, zilikuwa zimepotea, lakini alienda NEC tukalipa akapewa zingine, na alipopewa hizo ndio amekuwa akitumia. So hapa kwa hii exercise ameambiwa kwamba ziko fake. Ekepo mar jolweny mahigani, Lieutenant General John Mwangi okwayo jopiny mondo kik donje wach mibadhi moramora, kowacho ni jal mibiro yud katemo donjo e lwenye yo ma ok opuodhi ibiro kaune okang' magera. Kolero ni chakre higa mar 2017 buche 80 mag mibadhi mar donjo e lweny osetere doho, ka buche 56 osetieki yal e doho. The Ministry of Defence is committed to deliver a transparent and accountable exercise. In this regard, any person purporting to have influence to recruit a potential candidate outside of the designated recruitment centers or mechanisms stated in this briefing must be avoided. We have had since 2017 around 80 cases of fraud, and many of these have been investigated. And from our own side, we've had 56 cases being finalized. Bende onyiso jopiny mondo go lipot kaponi ng'ata temo rocho chenro mar kawo jolweny e center moramora. We request wananchi in exercise of their patriotic mandate to volunteer information on any suspicious activities by reporting to the recruiting teams on the ground, or in the alternative, call mobile phone numbers 0726 419 709 or 0726 419 706. Odiochieng' makin tich ariyo, kepo mar jolweny biro dhi nyime e gwenge mopogore opogore, koriwo Magunga, Suba e kaunti ma Homa Bay, Ugunja e kaunti ma Siaya, Kegonga, Kuria East e kaunti ma Migori e kin gwenge mamoko.
Kepo mar jolweny ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono tarik 28 dwe mar 8 kendo biro dhi nyime nyaka tarik 8 dwe mar 9 higani. Joyce Oduor, Ramogi TV. Emano mabende dhi bedo thoro mar wache twak makawuono nyakuono mgajuang ndalo bura tok masira mar lal mar teko stima e pacho ka koro piny owacho pok otieko nonro mano mar fwenyo hie gimanyo cha okelo midhiero makamano. Jatend migawo mar teko Davis Chirchir oyango ni medusa mag bede migepe mag sirikal pod dhi nyime gi nonro mar fwenyo maling'ling ewi midhiero no. Chirchir bende oyango ni kambi matho teko stima Lake Turkana Wind Power pod olor nyaka tieki nonro ewi gima koro nyocha okelo lal apoya mano mar stima e pacho ka kuom seche ma ok tin ne 12. Kamino nyocha osechung' tenge kendo kao report mano mayango ne gin ema nyocha gikelo lal mar teko stima e Thurka. Load shedding, it's not a problem which we want to correct it by end of today, tomorrow. As soon as, like I mentioned to you, when your house drips, you don't go and switch it back on. You can burn the house. Let's confirm what is afflicting, where the challenge came from, correct that challenge and bring them back to the network. We know they are commercial interest. They are losing money. And even as we hold them back, we've invited them to come to Suswa to basically look at the audit log with us, and not for a blame game, but confirm where the challenge is coming from and correct that challenge and be able to secure our country together. Kamanyo limbe jatend piny Kenya imbo mar piny Kenya kuom gajuang jatenda piny Kenya William Ruto koro wacho ni sekta mar chako pong koda chude maketho dongruok mar sekta no to kod uchumi. Ruto koni sirikande biro tiyo motegno mano mar thicho oka chudego kod job lek mondo mi jo ohala yud ohala ewi chak magiuso. Owuoyo kinde limbe mare gwenge mag Mount Elgon kod Sangalo e kaunti ma Bungoma kamano yango e kar tiegruok ma Sangalo kaka kar tiegruok manie ngadho mar National Polytechnic. County Aggregation and Industrial Park, vile mulisikia PS wangu wakisema bwana Mukhwana, ya kwamba hii ni mpango ya kitaifa. Tutakuwa na county aggregation kama hii 47 Kenya. Tumeweka katika budget yetu bilioni 4.7 ya national government and another 4.7 billion ya county government, kwa sababu hii county aggregation industrial park ni ya muhimu kwa wakulima, kwa sababu hapa ndio tutakusanya mazao yetu. Hapa ndio tutakuwa na common user facilities ya agro processing, ya value addition, ya manufacturing, na pia itakuwa ni mahali ambapo tutapanga ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tutakuwa na bei ya maziwa ya sawasawa. Saa hizi kuna matapeli wengi wananunua maziwa ya mkulima shilingi 30, wengine shilingi 40. Tumekubaliana kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa na standard price, na tutakubaliana kati ya shilingi 50 na shilingi 55 na pengine 60 kwa lita moja, ambaye ni pesa mkulima atapata. Makaluo nyakuono mgajuang jakom ODM John Mbadi koro landa yanga ni odok laro komod bura Masuba South e yiero maduong' mar 2027. Mbadi wacho ni jaod bura masani Karoli Omondi osebayo kaluwore gi ondamo manokao mano matiyo gi jatend piny Kenya William Ruto. Mbadi mabende en jaod bura mogwel koni Karoli sani osenyisa chaya ne duond bura mar ODM kod tend duond bura no karodoko ni ne okonye mar yudo kom mar od bura Masuba South. Miyo ok nyal yiene mondo mi odogo lar kom no gi otiko mar ODM. Adwani waor message nike joge na benyo kwedo eno donyo de joge na mang'eny constituency ka na next year wagole aduoge koma mondo ji oyud basari kaka nyocha benyo cannot get our ticket. We campaign for you. Raila asked me and requested me to come back home here and campaign for Karoli. The respect I have for Raila, I came back here, campaigned for him when he was almost losing the independent candidate. And he won his seat, overwhelmingly. He won even in polling station he never imagined he could win. Immediately got to parliament, the first thing he's doing is to spike the party and undermine our leadership and abuse our party leader.
I cannot sit back and watch as member of parliament purporting to be representing me in parliament is insulting and abusing my party leader. And I will demonstrate to Karoli that Toba side iko na wenyewe. Kapod wang'eyo mago mag senya kuna mga joma moko kuom jolony mawuok gwenge manyanza kendo mago motendore gi riwruok mar Kenya Kwanza koro kwayo oganda onagi mondo mi otim machiegni gi piny owacho masani maonge mindni. Jolony go kane wuoyo magamo Nairobi ka bende nopuoyo mokalo Jatend piny Kenya William Ruto kuom dewo moko kuom oganda onagi leo opogore e telo mare. Wakwajo wania thuolo mane wan joket sirikal tesre oserumo. Wan bende wadwaro mondo wabed sirikal mondo lemb sirikal yolware kuomwa direct. Ok wasik ni wan wagomna koke tok ot to jomoko to yudo. Wan be wang'ni kaka jolony moa e piny luo kaachiel gi josiasa wase amua ni wadwa tiyo gi sirikal ma William Ruto kendo wadwa gero chama mar UDA piny luo mondo mi wabed gi chama mang'eny, jous nyanyo bed mang'eny, kik wabed gachiel miriewa mana kaka ng'at achiel madwa. Wan kaka joma a e piny mar nam lolwe nango nikech osegwelo nyithiwa, osegwelo yawuotwa, osegwelo nyiwa. Example ni kae Dr. Pamela Olet ochungne gi miluongo ni Nairobi Rivers Commission. Bunge ni mano enango Nairobi Rivers Commission oken gi mayot. Koro wawacho manania an kaka koro ng'ama miyo, joma miyo ma professionals te ma olony e migape mopogore wariuru lwetwa wabed gi mor achiel. Wang'ini to gin yore mage ma wanyalo tiyo gi lonywago mondo wadog wager dala. To wagero dala mana ka wamakre motegno gi sirikal matiyo sani ma en sirikal mar Kenya Kwanza ma otelne gi Daktari William Samoei Ruto. Wasetemo dwaro gini kokalo iga 97 nyaka sani to osetamore mondo wayude. Wakwayo ni jowa ma josiasa bende moseyiere piny luo kik wawachuru weche mapogowa gi sirikal ne jowa man piny matiyo madwaro tich gi sirikal bende. Tadwa na kon jowa ma jo opposition ni koro sirikal en lemo maduong', miuru nyithi joluo thuolo mondo President William Ruto oti kodgi e government. Dakika ni prayo kwa dek nyakura mga juang bang sa chila midhiambo chendo en ramany piro kamano kuom medo kete mana kera RAMOGI TV. Nthula bende koro njebeni wakao yo mokungo kata kamana arwa kikacha mondo wago kodi mbaka. Kasomo mana moko kuom otegi lai marot machok nenari adek au chiel nono kacha neno ka Brighton udhiambo oro ote wacho ne owuok Nyaturo. RAMOGI TV chopo negi heyo makare kaito wacho no mora hinya gi chendo mabendi kele RAMOGI TV. Lawi Ward Adori Nyarinya wacho ni entiere rinya kendo wacho ni ukete mana kagijadala ne dute RAMOGI TV. Bishop Kawuok Asembo Loak wacho kanyo ni Kenya Power mondo ng'iyane non maler wach mar lal mar stima e Turka mabeno kelo wechego mag lala. Otis Tinga oganya ni kacho nyo RAMOGI TV chopo Kanyamkago kendo wacho ni kawuono en chieng' nyuol ni wakwayo ni hayo maber mar nyuol kanyo Otis Tinga. Mary Oloal wacho ni tiere kod wechendo Bram Jack Mchar wacho ni gwenge Mambita RAMOGI TV ler mokalo aneno kanyo pacha. Faith Mzomo wacho ni mos makende wacho mos makende baba gi mama gi nyithindwe duto mantiere moha duto nyaka moha giduto wacho ni gikaw mos gito kete mana ka RAMOGI TV. Barak Ndama Wuod Kademo ote Mariano Kachi wacho ni isechopo intiere sachekin chon nyaka giko ka intiere wath onger kadem kanyo. Bende haneno ote mar Injinia Lazaro Kanyambo wacho ni katiba dwaro mondo mi otimne lokruoge moko los office mar ng'ano bende keto pinyocho testre kata official opposition kaito iwacho kanyo negi cabinet mari duto jobe ni keto ya peace makamano. Kata kamane wacho ni wapiny Gachagua ni jogo mano ng'anyo wasingishu again dak no tiko digi obila eyo ma okare na nyisi ni jaluo kayo wankanyo jandiko kisungu madongo miyo nyaka korang nwaloke okaw thuolo matiro kamano nya Lazaro Kanyambo. Kodhiambo Joseph Kombane ni kachero kamano kuom ote mari iwacho ni tira legwa gulu RAMOGI TV chopo ni heyo makare. Bende aneno ote kanyo mabende ochwal e studio kagi Steven Oyando kantire Kisii Town RAMOGI TV wacho ni chopo ni geyo makare. Ano George Fredrick Ogonda kantie Taveta wacho RAMOGI TV
en kanyo lot kaka pile Brighton Wisdom kantie Migori namba in bende wachoni isechopo. Yuviel Atieno wachoni entiere gi Samson Okal Origa wuod Kano kantiere Ugwe School. Wachoni gi ntiere kodwa chendo bende Ben Tamboya wacho kanyo ni en bende entiere kata kamano ntiere weche mag siasa wachoni ok mor chunye kanyo. Bende no Mzee Omanga wachoni ntiere kodwa. Jashon Olith Jaganga ni kacha ka ntimo Mias wachoni bende se check in kaka pile nyakorom gajuongo yo matin kata kamano med oro ote magi wantiere Facebook live kacha gi namba marom ote machoke na riadek auchiel no med twa kodwa yo matin kwa duogo oduo kod mathoth chendo ne ma en rameny piny. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Gin gisebedo ka girito param maber koso girite. Ka param ni gimor kata koongego, kata ka ngimane bobedo maber kata marach, to bende kaponi param yudo hera monego beno yudo. Gigo duto te wan nyaka warang maber. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Awacho nati mate na kena wudu seme wapi na security nyara lego donge nati mate kata kinine na mutino mondo mi yudu sikiza timu mar ching moro nwadag maber idiyo *860*418# Ramogi TV kod jothumbe duto. Machiegni kendo nyakon mga juangero kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien. Achich manyo maki ewi kuo mano e boma ma Kisumu no tere doho. Achich no chope doho bang' mekumare kitude gi kuo mar simbe ma ok tine 39 mago mag kod masinde mamoko. Matimore ka jopiny ma Kisumu osechako chope tesendo bila mano mar yango kadi bed ni mwandu mano kwal kuomgi nyalo bede kinde mago ma obila osendhiyo. Jafo marwa James Okoth me walerno koya county ma Kisumu. Jodak ma Milimani, Nyalenda, Manyata e kind kuonde dak mamoko e boma ma Kisumu osebedo kodak gi luoro bang' tim moro mosieko mar puso simbe ong'we yamo e lwet jodak. Waromo gi Beryl Bianca, jaigni 23 bang' limo tesendo bila ma Kisumu Central luwo wach simbo ong'we yamo mar kido mar Samsung mane onyiewo e yor hola kendo oleronwa kaka jomaundu nomae sim. Gin jowuoyi adek. Achiel ne riembo pikipiki to achiel
ariyo ne gin kaka abiria. Koro ka gilor to gibiro ka gima gidonje kanisa. Ka adhi sudo negi to achiel okawo sim to ariyo oyelo na law to tango na pala. Mae biro ndalo machuok kende bang' obila timo apedha kendo ndhiyo achich achiel moseyangi kaka Jennifer Imali ma jahigni 32 mitudo gi kuo simbe 49 kod kompyuta achiel. Achijno mabende no chwal e doho odiechieng' makawuono no kwedo kethono e nyim jang'ad bura Beryl Omolo mane ochiwo thuolo mar ndalo 3 mondo ochiw lipot mar rambun. This court directs the probation officer Kisumu to furnish the court with a pre-bail report in respect to the accused person hearing mentioned on the 31st of August 2023 for consideration of bail to the accused person. Jopiny bende nigi ywak mopogore ewi weche arita kwe mabomano. Naseneno gi ase witness ka gimayo ng'atido ka ng'ato jok mago simbe bath ndara gi gipor kuomgi gipadi tima isimo to ka gisekaone to giringa apiko gidha piko to giwuok gedhe. Gikwayo apisas magarita kwe mondo omed rido apedha e boma kaka yo makende mar rido arita kwe e kinde ma OCPD Peter Mulai to medo kwayo jopiny mondo odhi nyime gitiyo machiegni gi obila e chiwo maling'ling' mabiro medo jiwo apedha kendo rido weche magarita kwe e boma ma Kisumu. Koro miyo ka police nyalo bedo gi security officers ma plain clothes ma patrol e streets ga enya Milimani Nyalenda gi Nyamasaria. Koro gi security lights be ka county government nyalo ng'iyo yo ma ginyalo intensify go weche mag security. Seche ma vijana gi chando wa sana gotieno wakwayo ni wan kaka jopiny wada rita kwe maber kowuok kuom polise wa mondo mi wan bende ka watiyo tije wa kata obedo tieno kata obedo samane to wafeel ni wantiere e town wabed busy. My officers are going around night enhancing patrols day and night. And there is nothing to fear about. Peter Mulai bende osingo negi biro dhi nyime gitimo apedha odiechieng' kod otieno e bomano mondo jodak obed gi thuolo mar dak maonge luoro. James Okoth, Ramogi TV. Mago hala nyakol mga juang grube pradek mag jopith maya Siaya oyudo gige pith e bwo chenro ma itayo gi Tend County ma Siaya mamunyo shillings milion 7.8. Mwandu ma jopith kod pur oyudo riwo mago makonye pith rech, pith gwen kod pur mar maembe. Chenro mar pogo mwandu go nota kod Governor ma Siaya James Orengo kod jatend migawo mar pur kod pith Sylvester Kokoth duto nopuoyo kang' mar oganda mako mano mar pur gi pith motegno. Siaya wacho ni kanitie county man arable land. Over 80% of Siaya is arable of our land. To moko bende ma ok arable gin kuonde moko minyalo keto gik moko mopogore opogore. Taka the lake, get the rivers, get the wetland one go. One got a wonderful opportunity to transform Siaya using agriculture as a pillar. Kenda wacho mano ma onge luoro moro na agriculture ma nyalo konyo wa. To kena na pur gi lwedo nyaka wabedo watim transformation for mechanization, get to modern ways of farming and value addition. Wadwa nwanyisu nitie pesa kod benefits e weche mag pur to emomiyo wabiro chiwo gik mabo chiwo kawuono gi mondo wa support value chains ma SDSP program wa nyocha handle ma en weche mag pith mar gwen mag kienyeji, pith mag olemo maembe kani iye kanyo kod olembe moko kod pith mar rech ma wase mako motegno ahinya under program ma kod programs moko mane department mag agriculture.
Nyakwa Ramogi Juanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Ntegi miluongo ni giving back to the community. Like iga moanteni asepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar poko pogore Nyakwa Ramogi Juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. This is the goat. Rich in nutrients A, D, B12, and minerals like calcium and potassium. It's lactose mild, easier to digest, and easy on your tummy. It's the goodness of goat milk from our farm to your table. A true alternative to other dairy products. Perfect for nourishing and nurturing the little ones. More Sangare, more goodness. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Machiegni paw tuke Nyakwa Ramogi Juanga bang' bago tuke mag pinje duto kuom ndalo 9. Gikone to boma ma Budapest piny mar Hungary goyo riti ne jotugo. Jo Kenya orenye ng'we mopogore opogore mana kaka jafwambo marwa James Opondo leronwa.